Erokamano nyako Ramogi odhiambo machielo majaber arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag rameny piny odhiambo mar wuok tich. Tarik en 16 dwe mar 10/2023 kama bende wamedo luoni ma opogore ma timore pacho ka nyako Ramogi kod ma bende mulo tudruok mar piny Kenya kod pinje maoko mag oting'o weche mag siasa mag 2027 kama bang' nyo liekore nyo gai mar Azimio Raila Odinga wacho ni kong'iyo Kalonzo Musyoka to neno ka en jalo mani kod lony mar ariya mamoko kuom joma ne winjo paro ni ne onyiso sir ne Kalonzo Musyoka. Raila Odinga wacho ni en onge ng'at ma osesiro ni dhi laro kom mar jatend piny e yiero mag 2027. Gin weche mag siasa matimore kaachiel kod bende weche mag muko udi e lo moro manitiere Mavoko e kaunti ma Machakos. En achiel kuom gino makoro kelo paro mopogore e kind jotelo kaachiel kod jopiny kanyaka sani weche mag somo orochore ne moko kuom jopuonjre macha jonyuol mage odak kendo gedo e lobno nyako Ramogi. Gin weche ma bende waluo ni sani Moses Kuria owacho ni koponi dhi e Huduma Center e chenro mag manyo tije mag serikal kaachiel kod chenro ma ichwalo kod serikal kokalo e kuonde miluongo ni Huduma Centers nyako Ramogi. Koro serikal ni kod chenro mar chako ng'ado jopiny omenda. Parni magi gin chenro mosebedo kitimo nono ni ji dhi adhi Huduma Center titimo ne gik magidwa ne otimnegigo to mago bedo mana nono kendo bedo e lo serikal. Nyako Ramogi tielo mar ariyo mar rameny piny wadhi bedo kod Hesbon Otieno ma en jalup jagoro mar riwruok mar jopuonj NAT. Wadhi ng'iyo ikruok margi ne penj maduong' mar klas 8, penj maduong' mar klas 12 bende penj maduong' mar jo klas 6 kata grade mar 6. Nyako Ramogi wendo mara iluongo ni Hesbon Otieno ma bende wadhi bedo godo e rameny piny bang' weche manyien. Mokwongo wayuda ne thund weche. Baba atasimama. Sasa mimi nitakuwa na sala Kalonzo tu. Sisi tutasimama kitete na ndugu Kalonzo Musyoka. Ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni ne okosiro jatend Wiper Kalonzo Musyoka kaka jating' bandera mar Azimio e yiero mag 2027. Now it's controlled, actually no casualties at the moment. All the students, they are stable and they're okay. Maromo jopuonjre 174 e sikundi ya wuoyi kod nyiri ma Mabuko e kar chung'or bura ma Masaba South e kaunti ma Kisii ochwal e ute thieth mopogore kod ng'or mar ichkach okinyi makawuono. Hata juzi mimi niliibiwa kwa boma yangu na mimi honorable member. Tusikwe na uoga ya kusema ya kwamba huyu na huyu ndiye anatudhurumu. Jodak manyal gunga hono to kod Kowet mayudore North Lagos e kaunti koro loso grup rowere mar chiwo arita kaluwore kod medruok mag monj kod jomaundu e gwengego. Tielo mokwongo mar weche manyien mag rameny piny nyako Ramogi chakore sani. Nyalo tudori kod namba 36000 ma en namba maro mar ote machuok kata bende nyalo loso koda kokalo e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter kata X handle marwa en @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Belinda Adhiambo. Machiegni weche manyien mag rameny piny nyinga en George Bati. Wachakore ni chenro mag somo bedo kod ng'ikruok ne nyithindo ma odak e lop East African Portland Cement e seche ma chenro mar muko ne odonje odiechieng' mar 4. Muko makama ne ochakore odiechieng' mar tich abich mar juma mokalo ka oweyo familia mathoth ka onge kod miere seche ma kambi no dwaro duoko heka 4,000 mar lo margi. Kata obedo ni jogo ma omukutegi wacho ni ne gin kod ratiro duto mag nyiewo lobno, kambi no ramo ni nyiewo makamano ne otim tok chik. Kambi no singo mar ni lo madirom eka 4,000 gigolo joma odake duto. Watoto wako nje, tumekosa kwa kuenda. Sasa serikali atusaidie juu hatuna nafasi ya kuenda, saa hii tunaumia bure. Tumesikia kuna vunjwa imebidi sasa tumehama tu kikafla. So hata penye naenda sijalipa rent. Sijui atusaidizi ndatoa wapi. So ndo nimeambia tu watoto tubebebebe vitu at least tuokoe zile vitu kidogo. Sisi hatukuwahi kufikiria. Hatukujua hii mambo inaweza kutupata hapa. Tumeshituka, tumeshindwa nini inaendelea. Ukiangalia unajiuliza kweli haya mambo yanaweza kufanyika kwa nchi ambayo kuna serikali.
Ramogi jo Kenya koro biro chako chudo e seche mag dhi manyo chenro mopogore opogore apise mag Huduma Center mayudore kor gwenge ma pacho ka. Jatend migawo mar jotich Moses Kuria owacho ni chulo omenda e Huduma Centers nyalo bedo ndamo maber mar piny owacho ting'o malo kwan omenda ma gichoko kaluwore ni chenro mathoth itimo e Huduma Centers pile ka pile. Joyce Oduor ni kod ler mathoth ewi wachni. Mag jo Kenya thoro chopo e Huduma Centers 52 mayudore counties 47 ma pacho ka mondo giyud chenro mopogore opogore mag piny owacho, chenro magisebedo ka giyudo nono maonge chudo moramora. Kata kamano, mano kidek lokore e kinde mabiro mbele kaluwore ni jatend migawo mar jotich Moses Kuria olando ayanga okanga modwaro kawo e migawo mare mar neno ni jo Kenya ochulo pesa e seche magidhi manyo chenro mag sirikal, gino mowacho ni biro konyo sirikal e ting'o malo kwan omenda michoko. For so long, you've been enjoying this service without paying. Now there's no more free lunch. Yeah, you have to pay for it. We are going to introduce the fee for service, even for government services, for private sector services, to support our national e-commerce, because Huduma Center can really be the backbone of our national e-commerce initiatives. Kuria mane loso Harambe House toka wapisi kaka jatend migawo mar jotich bende wacho ni chenro makamano biro konyo Huduma Centers e nyuolo omenda magi maonge keto geno e omenda mawuok e sirikal mamalo. His Excellency the President has challenged us on the issue of sustainability, on the issue of not just depending on exchequer, and my first area of that endeavor is to ensure that Huduma Centers do not depend on money from the exchequer. We generate our own revenue. Bende omedo ni obiro neno ni Huduma Centers moko omed gere gwenge ma pacho ka kaluwore ni nyaka sani jo Kenya osebedo ka yudo chenro makare e Huduma Centers ka chenro 60,000 itimo e Huduma Centers pile ka pile. What we want to do, I want to have a discussion with the Postal Corporation of Kenya, and we have got around 893 post offices. What we are going to do is ensure that everywhere there is a post office, it's also a Huduma Center. Kata kamano, moko kuom jopiny mane waloso godo ochwalo ng'ur margi ewi chulo pesa e kinde magimanyo chenro e Huduma Centers kagiwacho ni mano en medo hinyo japiny kod usuru mathoth mijuogo. Ananyago e support nikech koro wan jodak ma Kenya ka waneno ka gima sirikal nyatimo maber en mana ka osuru kuom jopiny. Koro kamane tich magilonye gitim kabisa. Makata jok ma randa mawuotho ga town yudo ka jaduong' obet piny somo gazet chakro kinya kotieno jogo nego be ni kawo tax kuomgi. Koro tijni magilere to kata wach mafuta ok gimedo maber, onego gimede kata gi 50 mondo gichop dwaro margi. Gichigni nyaka medo osuru e ora moto pi manono. Gichigni medo osuru. Sani wan gi kuyo maduong' ni kama ne waluongo ni Huduma Center ma japiny nyalo yude konyruok nono. Bende kidwarie pesa jothurwa sirikal ni gido juogowa nyaka kanye. Okwamora ahinya gi telo manyasani mantie sani to en adiera makende Nyasaye miyo mana discipline wan kaka jo Kenya miyo chieng' moro kwa yiero jatelo to wabro yiero jatelo moro mabro deliver jopiny maber. Nitie joma onge pesa mar kawo gik moko, lakini koro jogi dwano dewa wan kaka jopiny, gidwani gidewa mano gima watambre kabisa. Huduma Center mokwongo e pacho ka noyangi e higa mar 2013 mar chulo chenro mag piny owacho machiegni kod jopiny. To nyaka sani chenro 60 mag sirikal jopiny yudo Huduma Centers, gino mosebedo ka kelo yot ne jopiny. Joyce Oduor, Ramogi TV. Pora nyalo chwalo penjo nyakora mogini ni wuone paro nade wach mara chako ng'ado omenda ka opo ni dwaro chenro mag sirikal ma ichwalo kokalo e kuonde mag huduma miluongo ni Huduma Centers ma pacho ka gene gwenge mopogore opogore. Wawere kod mano, jatend migawo mar jotich Moses Kuria owacho ni obiro tiyo apisi mare manitiere Harambe House ma ok mano manitie log tich mar Kenya Railways masani en apis jotend migepe Musalia Mudavadi. Kuria manoloso tok kawo apisa yanga kaka jatend migawo mar jotich owacho ni en thuolo mar tiyo tijene e apisi mora to thothne obiro bedo konono kaka jotich mag piny owacho tiyo e kor gwenge ma pacho ka. I think the communication from government was clear that this ministry was supposed to be headquartered at the old railway headquarters. The Prime Cabinet Secretary has requested that I leave that space to him, and as I said,
There's a friend of mine called Reverend Maina pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwaja na mimi ni mtu wa street. Kora moginyo kama zikuria wacho ni enen ja wi majapa ponyalo tio kamora mora pisi mora mora kata gwenge maga tie boma gi piny kocha. Ogai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Amolo Odinga ochiwo ler ewi wach mawachore ni osidho Kalonzo Musyoka kaka jal ma winjo bedni ting'o bandera margi e yiero maduong' ma 2027. Raila wacho ni opuoyo mana jatend Wiper Party kuom tich mosetimo ne Kenya kendo en kod chia nyadipar kopim kod jatend piny masani William Ruto. Kata kamano, josiasa kod johera mag Azimio to ne kod paro mopogore opogore ewi kaka gikawo wach mar jatend Azimio no wacho. Walter Nyambaga ni kod ler mathoth ewi wachni. Kinde nyasi mane okelo kanyakla jodito mag Azimio kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya giko mar juma mokalo. Ka Odinga nyogole duonde mosekelo liet mag siasa kendo medo lodo ich e paw siasa. Baba na Kalonzo sijui baba hatasimama, sijui nani hatasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Odinga manyote modwoko weche mane jatend piny William Ruto wacho kinde limbe mare kaunti ma Homa Bay e gweng' Masindo kaka siasa mare 2027. Sasa namngojea 2027 kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo. Huyu Kalonzo kweli mkiona na yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Raila kokale barua mare ne ute mag fwambo olengore ne okosidho jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka de yiero melo 2027. Dingo koni oganda jo Kenya ne kod higni 4 to jidokie debe bende otel ni Azimio ne kod jodito man kod chia moromo mag chung' ka thuolo biro chopo. Omedo ni nyopako mana tich mar Kalonzo Musyoka mosetimo ne oganda jo Kenya kendo ka oponi gi piem kod jatend piny William Ruto e yiero ma oyanga to Ruto nyalo mana neno ka buru dung'. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Okil Willis Otieno kata kamano kone wach mowach kod ogai mar Azimio Raila Odinga ni kod pek korka siasa ma ok nyal kod otar mayot kamano. Tiere jok mawinjo wachno motegno. Ok inyal wacho ni duond Raila ne duond matin, en duond maduong' Kenya ngima. Ok kata mana e oganda luo kende. Koro gima wacho nosiro ng'ato en gima tut, nikech en gi joge Kenya ka karibu nus mare ma ogin jog Raila. Koro nyaka winj wachno. To kanyal wacho ni en na wacha. Janon siasa no wacho ni Odinga nyalo siro ng'ata ng'ata riwruok mar Azimio mak mana ni weche go nyalo kelo liet e riwruok mar Azimio. To gimotemo nyiso bende manyaka wang'e wapenjre penjo ni matut. Ni to be Kalonzo nyalo yudo kura mang'eny malo mane Raila yudo ga pile. Mane gimopenjo nyiso wan wang'iuru. Nikech ng'at malo dikawo kapo ni jakomo ok chung'. Gimonego bedo wapenjre gik moko ariyo. En ng'ama nyalo yudo kura mang'eny malo mane jakomo yudo. Number 1. Number 2. To en ng'ama nyalo golo kura mane tigi Ruto ka okel korwa koni. To wacho ni kura mane godo ne gin ariyo. Mar Jalango gi mar Okuyu. Kuro Kalonzo ni bonya sayo Jalango mondo we Ruto bire. Mano wach matek. To Kalonzo ni bonya sayo Okuche mondo we Ruto obire. Mano be wach matek. Esechego bende jopiny medo golo pachgi. Waserito gik mang'eny kuom baba. To gik ma waserito go pok wayudo gi duto. Koro paro marungo Kalonzo lwedo okwane kaka ber. Gima ng'eyo en ni joluo osetemo matek adiera ne piny, to kadipo ni Kalonzo ni eyo wan warwako nikech osechung' kodwa ndalo mang'eny, miyo wakwaye koyie kaka Raila Odinga mondo wamiwa Kalonzo. Baba osewuok kodwa mabor kendo osewuok kodwa mabor kabisa. Baba pod kik wewa sani. Baba osetiyo kodwa matek. Agwambo inado ni inyon kama inyono. An paro ma baba okelo mar endos Kalonzo Musyoka arwako kendo mano ng'iso maler ni wan joluo waonge ukabila. Koso bin kwano moro sechakore ma jopiny ok oyango. Nyakora mga jwang mana kaka dung mar rabuon e dala fwenyo ne welo ni chiemo nitiere.
Weche mapilore siasa koni kod kocha nyalo yango kit kaka yamb siasa ringo. Penjo maduong' en to koso bin liudu nyalo thinyore kowuok alwora mar dho wadh nam Lolwe kendo chuore ugwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Penjo en mano nyako Ramogi. Wadhi nyime kod weche mamoko. Seneta ma Trans Nzoia Alan Chesang koro wacho ne odhi kawo okang' mar chik ne bad migawo mar okwach kich kuom ketho nyinge. Seneta no kokalo kuom okil mare Otiende Amollo olero ni bad migawo mar okwach kich DCI yande otude kod ohala mar mula mabandia e kind achije mamoko. Chesang olero ni nyako mak bura ni apisas mag DCI mar neno ni adieri onyenyore lela. Magi ne giwacho e kinde mane gichopo e log tich mar okwach kich mar winjo gima omiyo obila notude kod wach mar ohala mar mula mabandia go. Okil Otiende Amollo osingo chiwo obok mage mar neno ni obila owuok oko mar fulo adieri. Otiende kod Chesang Yoromo kod jalope jatend okwach kich Nicholas Kamwende mane okonegi ni wach mar mula no iluwo kod obila mantie sendo obila mar paw ndeke ma JKIA. To circulate the name of a serving senator to be involved in something that he is not aware of, no one has asked him to come and issue any statement, no summons have been issued, is what in law we call malicious misstatement. It is malicious misstatement and it's also defamatory. And we are going to issue a demand letter to the DCI so that they can clarify to us the basis upon which they circulated to the public at large the involvement of Senator Chesang without even asking him any question, without summoning him. If they had information, they should tell me. Waniambie wewe umehusika hapa. Mimi ni mtu ambaye wakinipigia simu nitakuja. But nimeshtuka kwa sababu nimefika hapa and the deputy director of the DCI has no information na hata hajui kama wali report ama waliandika jina yangu kwa mambo kama hiyo. So it is very unfortunate na wacha nataka nichukue action kwa sababu kuna wengine ambao watapitia the same thing kama hii. Wadhi mbele ya Ramogi. Maromo jopuonjre 174 sekundi ya uwe kod manyiri ma Mabuko ikar chungor bura mama Saba South County ma Kisii ochwale ute thieth mopogore kod ng'ur mar ich kacho kinyi makawuono. Kaluwore kod japuonj maduong' kaka Judith Omondi leronwa, jopuonjre go ne ng'ok kamoko bende ne yuago ich kach gino manochuno mondo mi ochung weche mag somo. E okinyi ma piny orugo kawuono, jopuonjre sekundi ya uwe kod nyiri ma Makubo e kaunti ma Kisii ne oringo e ute thieth ma opogore e kaunti no kod midhiro marich maludore kod ng'ok. Tumepata habari asubuhi ya kwamba watoto wamegonjeka hapa kwa shule. Tumekuja, tumeshuhudia watoto wako salama na wanaendelea vizuri, wamepata matibabu. Uzuri vile nilifika nikapata amesaa dhibiti wa hali. Nashukuru shule na management yake. Sasa imefanya shughuli mzuri kwa sababu hiyo watoto wote wameshughulika, ingawa wengine wako katika shule hasa hospitali na wanaendelea kushughulikiwa. Kaluwore kod japuonj maduong' mar skul no Rawlings Juma, jopuonjre go ne ochako bedo kod ranyisi mag ich kach kar sa paro kinyi. Apisa mar migawo mar thieth e gwenge go okoni ich kach makamano ne omuoch kaluwore gi chiemo makamoro jopuonjre go ne ochamo. As per the situation right now, it's controlled. Actually, no casualties at the moment. All the students, they are stable and they're okay. And then even the symptoms have subsiding because some of them have gotten some medication and actually as stable have gone back to classes. A few of them are still admitted, but for me again, we are moving around to see and check on their status, and at the same time to see how they are being attended in the various facilities where they were rushed. Kuom jopuonjre 174 mane oyudo midhiero, 23 ne oringo e kar thieth ma Keroka, 76 kar thieth ma Gusha, 55 St. Catherine Ichuni, ka Moheo 20 to ne oringo e osiptal maduong' ma Kisii Teaching and Referral. Apisa mar migawo mar thieth e gwengego okoni gisechako timo nonro kendo lakteche osiptal maduong' ma Kisii Referral biro golo duoko matut e wi wachno. At the moment, we have taken the investigation to the KTRH, Kisii County Referral Hospital, to investigate to know exactly which kind of Kupi, is it a microorganism or what Kupi? Because as we know, those diarrhea, there are so many other causes of diarrhea. Be viral,
bacterial, could be food poisoning. Before we say what could be the cause, we let's get the investigation done, and then we know exactly what is the cause of that diarrhea. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jopuonje mano tero ng'ur margi e log tich mar duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC ne otam donjo kendo nyisgi mondo giwach gima ne oterogi oko mar rangach mar log tich mar TSC. Tungni ne obedo e kind apisas mag obila kod jopuonjgo ma oko ni TSC omiyogi kum nikech dhiro mondo mi chiwnegi ratiro margi. Prevent me from getting I'm a teacher. You that TSC number. Why can I can't break? I'm not a criminal to break the gate. Why must you lock? No, I have come to bring my response to interdiction. You are closing the gate. Munataka tufanye nini? Tumeleta barua zetu hamtaki kuingia ndani. What do you want us to do? Hebu nisikize. Acha niende naye The thing is, why are we being served from outside and others are being served from inside? Kama nakakane weche chale log tich mara TSC boma duoma Nairobi nyakora mogi obila e county Masiaya ochope winjruok gi jopiny mawuok e gwenge mag Nyalgunga hono kachiel kod Kowet mar chugo kweth moro mar rowere mabiro konyo e weche mag arita kwe North Alego bang' ji adek negi otieno ma nyo piny orugo Jumapil. E kinde romo ma bende notele kod komanda mar obila e county Masiaya Michael Mushiri kendo yuore kod jotelo e county no kod jaod bura ma Alego Usonga oyangore ni kweth rowerego biro konyo e ango jomaundu mondo mi kawnegi ondamo mar chik magibiro bang' jopiny seyo obila e gwenge makono kuom nyiso nyawe kedo kod kuo kendo dwaro mondo wilgi. Tend county Masiaya okone gidhi konyo chenro mag ik joma nyo wito ngimagi e kinde monj ma kamano. Hii maneno ya uwizi ya Siaya County imekuwa too much. Hata juzi mimi nilidiwa kwa boma yangu. Na mimi honorable member. Anajua huko na information. Wakakuja wakatoa kila kitu wakaenda nayo. Ojani matimango. Mio gaji security. Kiro kama security rachie. Kineno jando luor. Miana kwa jothurua. Kauti ogujo policeman tie kaeni. Ni sasa magi moro timre. Ojani nyakatimango. Nyaka wuogoko. Kech magi jou, magi megeu, magi wegeu, magi nereu, magi waeniu. Nyaka unma protect gi. The budget allocation for the officers is very little. Can you imagine DCI anapewa 1,100 in 3 months atumia kutafuta majambazi? So the government must be serious. They must empower the officers on the ground if they want us to address crime. Peleka pesa kwa ground, peleka vehicles kwa ground. We have given you money in the budget. Use that money so that the money can flow to the grassroots so that our officers can serve us. Hawa wakora wanaishi katikati yetu. Si ni kweli wanaishi katikati yetu? Tusikuwe na uoga ya kusema ya kwamba huyu na huyu ndiye anatudhurumu. Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag rameny piny ka oyweyo mokwongo odhiambo ma kawuono pod gi pak ni in mapod imedo kete ka kendo imedo bedo gi ng'eyo kuom gik mamedo timore gwenge mopogore opogore. Baba Twins mar Onjinyo wacho ni Raila pod en kijana matin kendo pod piny ogene. Ruto beda mos. Jatelo moriwo oganda ok onego owuok kamano. Frederico Ouma kawuok Kisumu Moroni aneno ni Ruto ogwetao nikech okia tayo apis mar jatend piny. Orwako wuoche madiye punda amechoka wacho ni usuru ya kila saa mane gima en bene wacho. Odhiambo janamba kapiyo jaseme wacho ni rowerego mwonyo muwuoyo kanyogo owek berore e wang' jopiny gitindo gikia kama Kenya ochomo.
kantie jal matiyo kodgi to kik girew piny ochomo kamaracho ke okangeni owuyo kuom rawere mage Kuria we go kore jopiny ema medo chuogo imedo chuognegi omenda kendo gikale weche matek. Fred Osuru kantiere Dandora phase 2 utino maber ne giwuon gi Pastor Mike Osuru erokamano ahinya. Koro mogi nyisani mondo miakawa ne yweyo ma oruyore mondo wayud ote manitie bang'e to pod weche manyien nitiere ka kuting'o bende twak maromo biro go e tielo mar ariyo mar Rameny Piny odhiambo ma kawuono. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na nikatangazwa kama mshindi na nimekujia cheki yangu. In case huku unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Gimora mora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego, Helen, rangane. Ing'e ni ora ma anahero ni, ohero meher nyathina gi chunya chiel. Donge? KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Chini ya kwa Ramogi amora inya kumedo kete Ramogi TV na ngisi ni ywewa en mana moro madundo kasto waduogo. Nok mar jopuonj kod kuonde somo pod thiro weche mag somo e sikunde mag primar kata sikund primar Mariba e sub county Manyatike. Jonyuol kod jopuonj mag sikunde ni dwaro mondo piny owacho omigi omenda mar gedo kendo jopuonj ma oromo bende kele sikunde. Juma miwa ler mar wachni. Lwasi makare ji wechego mag somo kendo miyo jopuonje kod jopuonj geno. Lwasi makare osebedo kaonge e skund primary mar Mariba mayudore e sub-county Manyatike e kaunti ma Migori. Jonyuol, jopuonje kaachiel kod jopuonj e skund ni ywak ni skund primary mar Mariba osebedo kod lwasi marach gino mosethiro chenro mag somo. To gik moko machalo kaka classrooms, wan gi classrooms mok beyo nikech pesa mabiro tin, koro kane timo go repair to ok tim repair ma cover manitie. Gik machalo kaka desk wan go matin nikech gitur, to ineno ka pesa mar term 1 this year, term 2, term 3 mar FPE mag jo primary go poko donjo. Koro wabedo gi midhiero mag timo gik machalo kamago eko. Sikunde mar Mariba mane oger higni malo 50 mokalo nyaka sani thoth klese oti. Moko kuom dirisni omukore kendo pogo dirisa kod dhoot koro kyot. King'iyo gi dhoudi osekethore, dirisni moko dirisni richo,
dier ot bende nitie hali moko ber ahinya. Wayud pesa ne wanyalo keto go tiles e dier ot mondo condition mar classrooms obed conducive. Sikuni mar Mariba bende nitiere mana kod jopuonj ariyo kende mapuonjo jopuonjre maromo 62 mag junior secondary ka jonyuol wacho puonjegi ok osebedo ka yudo somo makare. Sana waonge classroom mar JSS ma sani JSS kaka gide primary pod gikawo classroom moro achiel ma pod gitiyo godo, kata mana kombe ma gibetie pod onge, ma gibedo be benches mancha jo class 7 ne tiyo go chon. To ma koro na ok wane ka ber ahinya nikech sani koro gin jo junior secondary. Wan gi jopuonj 7 kende mago mag primary, JSS digi jopuonj 2 kende. To sama gin jopuonj 2 no, subjects gin 13 at the same time nyithindo gin 62. Kuro bedo mapek, omiyo wakwayo konyruok kane nyalore. Higa maro machiel koro dhi karumo nyaka ne piny owacho chak chendono mar somo junior secondary school. Nyaka sani pod ng'ur nitiere ni chenro mar somo pod ong'ikore e skunde mathoth nikech piny owacho serem keto gigo madwarore ma oting'o ndiko jopuonj moromo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odonje weche motende kod ohala ni jopur e kaunti ma Siaya ojiw mondo kik ket mana geno margi e pur mar oduma kendo gipidh kit kothe mamoko manyalo miyo gibedo kod keyo mabup. Koloso e kinde nyasi mar odiechieng chiemo e piny mangima, jatend migawo mar pur e kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth okoni jopur ma osedonjo e pith mag kothe mamoko sani yudo keyo mojuol. E nyasi no manobagi Masange Yalego Usonga, rowere ojiw mondo donji e pur kaka yor ting'o malo yuto margi. Jakom mar komiti mar pur e od bura ma Siaya Frederick Omoro oyango ni gin kod ikruok medo pok mag omenda ne migawo mar pur e kaunti no. The world population is going to reach at 10 billion in the next 25 years. And currently, more than 2 billion people are living under poverty, inadequacy of food, insufficiency, or nutritional not balanced nutrition, not balanced food. Malabo declaration ma 2014 ne dwaro budget mora ma dongruok ma county government onego ben 10% ikawo itero ipur mar yore mege pur. Mano kwa timo to bro mi wabro bedo kod chiemo moromo kendo wabro bedo kod chiemo moromo mantie kod nutrition mai wange. Gimachielo monego watim en the youth gin joma ng'eny kabisa mondo make sure wan gi chiemo moromo nyaka waket youth mondo koro bedne gi neno tich mar pur kaka tich ok tich kaka mana ma chiemo kende. To mane ma wan kaka jo agriculture wadwaro value chains mwasepik kaka pineapple, avocado, rice, cotton. Kambe gidwa bedo kama process produce mowuok gino after the final product. Maka en cotton to wagolo cotton lint miloso go sar to sade go itwango ka. Kose loso mano to wago cotton seed cake miyo go animal feeds kuwatieko mano wagolo cotton oil. Ineno makoro value chain mwakao ni tije ne watieko Siaya ka. Riwruok mar jobodaboda e pacho ka obwogo mar dhi ng'anyo poni piny owacho kod duoko piny nengo mar mauta magikoni sani rocho ohala margi. Ka gilose boma ma Nairobi, jotend bodaboda koro koni jatend piny William Ruto mondo mi owuog oko kendo oyang kaka piny owacho mare biro duoko piny pek mar ngima modiyo jo Kenya. Bende ginyiso jatend piny mondo chop singo mar kelo e pacho ka apiko matiyo kod sitima mondo resgi e wi nengo mar mauta masani medo mana idho dwe ka dwe. Siling auchiel komedi ng'eny ma kata biashara ma koro ji timo onge. Koro miyo nyaka wanyis sirkal ni kadhi kaka dhini tich onge kata joma wuotho be koro onge, to ma en gima koro affect millions of riders ma Kenya kama ngima. Kendo nowach ni kelo nwa pikipiki mag stima. Pikipiki mag stima pok waneno nyaka sani. Okelnwa gi mondo wane kanyalo konyowa. To nowacha to pikipiki pod ok waneno. Koro wan wakawo kamano dhi kamano ma gigi meda obro timo migomo ma onge ng'at moro amora ma biro tiyo ka wawacho ni nyaka wane kaka odwok bei mar mafuta chien.
Ikiendelea hivi hatuna biashara nyingine ila ni kuweka hizo bodaboda chini, serikali watupatie kitu kingine ya kufanya. Kwa sababu kwa sasa tunafanyia mafuta peke yake. Hatuwezi lipa nyumba, hatuwezi lipia mtoto school fees, hatuwezi hata uwezi tumia mama yako nyumbani kitu kidogo, kitu yote inaenda kwa mafuta. Tulikuwa tunaweka mafuta ya shilingi between 200 na 300. Sasa tunaweka shilingi 700. Odonjo weche mag tuke bang' ng'ado tiko ne tielo mar ariyo e tuke mag donjo e piem mar laro okombe mar piny mangima ne nyiri ma higni nitiere ne piny mar 20. Tim mar Rising Starlets omolo e pacho ka kowuok e piny mar Angola. Rising Starlets noloyo tim mar Angola gonde 4-1 e boma ma Luanda ka loch margi chwalogi e raund mar ariyo kama gibiro tugo kod tim mar piny Cameroon. Tim mar Cameroon noloyo tim mar Botswana gonde 6-0 ka jaloch e kind Kenya gi Cameroon biro donjo e grube mag manyo tiko e tugono mag pinje duto. Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV giko mar weche manyien mag rameny piny en mano. Makamu wacho ni Raila pok obedo president is a man to watch. Kendo he can support anybody before he becomes wacho ni he can't support anybody before he becomes president. Wacho ni Raila ok nyal wacho ni dhisiro ng'ata ka en owuon to pok ochopo lek mare, okay? Pastor Komorwa bende wacho ni Ramogi TV makare kademo ng'er sirikal timo double taxation nikech sama ichulo pesa ma idhi chulo gimidhi manyo Huduma Center no to pod ing'adi ang'ada ma ioro pesa no bende chak ing'adi gi kambi mar ng'ado mar oro pesa. Koro tek Niko Tiel Jamagoto bende moranya ka kwakelo weche manyien nyakora Ramogi wena mondo mi aywe gi kanyo sama yweyo ni tadwani mondo mi thuolo jaloko mara Belinda Dhiambo mondo dio oyude pi moro matin obruo ka saa 3 nikech bang' ma to achako twak kachiel kod wendona jaduong' Hesbon Otieno mabende en jalup jagoro maduong' mar riwruok makelo ne dwaro mar jopuonje pacho ka KNUT. Wabiro ka mondo wagane mbaka ni to ikruok ne weche mag penj maduong' makoro chakore juma manyien ni dhi bedo machalo nade kata osebedo machalo nade e kinde machien. En wach mosebedo kokelo ng'ur ni moko kuom jopuonj pok ochul, joma notayo penj bende ok ng'eyo makare gik machal kamago. Ripot nyocha wacho ni nitiere ranyisi ni penj ma higa mokalo nokwal. Ma higa ni to koro joma tayo penj keto kenge machalo nade. Gin twak modhi bedo godo nyakora Ramogi kod Hesbon Otieno. Oseno studio ka we wakaw yweyo kod dugo to koro twak chakore. An nyinga George Bati adugo kod rameny piny. Kik idhi mabor. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Gimora mora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego, oh, Helen. Rangane. Ing'e ni ora ma anahero ni. Ohero meher nyathina gi chunya achiel. Donge? KPLC tokens, Bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
dry shirt, a toss of lavender, and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. En Millicent Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari di mana star 860 star 418 hash to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye madgwedho. Mimi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo. Wa shilingi nusu milioni. Unahisi aje Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na nusu milioni wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. Star 487 star 3 hash. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na Viusasa. Ramogi thuolo mananyisi ni wadhi chake twak marwa koro chakore sani wendo nani tire kanke no dani wagawane kode mbaka wang'iyane to rameny maro makawuono menyo ikruok ne penj maduong' mahiga ni penj ni oting'o penj mar jo grade mar 6 penj ni oting'o penj mar jo klas 8 kaso penj ni chako ting'o penj mar jo klas 12 an ka koda jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonje NAT Hesbon Otieno par ni jopuonj igolo kendo itero mondo mi mokwongo gi ko nyithindo mar ariyo giseto penj ne nyithindo mar adek gidhi ging'iyo kaka penj ne timo kendo mar ang'wen nyako Ramogi ginono penj ni eka bang'e to iriwo kendo igolo duoko ma samoro nyiso rang'iny kaka jopuonjre osebedo ka timo moko bende samoro ng'ur bede ni nitiere kaka both moko nyalo bet mane momiyo ikruok mar jonyuol ikruok mar nyithindo ikruok mar jopuonj kanyakla kod jogo duto mantiere sekta mar weche mag somo eno ni penjo timore makare en gima ochuno ahinya munyo bende wat kete rameny odhiambo makawuono elo Lydia Okeyo nyako Ramogi wacha kotwak marwa rameny piny machiegni jopuonj kendo amora ahinya ka yudo thuolo mar loso gi nyako Ramogi Ajwanko kale Ramogi TV odhiambo ni erokamano ahinya owadwa Bati kendo erokamano kuom rwaka e studio kendo ni mondo wagoye mbaka e weche mag somo to gi weche mag penj mokwongo kapok wadonje twak tadwa kawo thuolo ni makende mondo achiw mos makende ne owadwa Collins Oyu ma en jagoro maduong' mar jopuonj mar Kenya National Union of Teachers masira mar apaya mane oyude yo yago kindu yago gi Kombewa to Nyasaye ber ni ngimane Nyasaye na okungo ma en to gi derepe na oginyore koro mano wadwoko ne Nyasaye erokamano kendo wacho ni mano gima notimore maber. Erokamano ahinya jaduong' mos makende wan bende ne japuonj Collins Oyu kendo mana kaka iwacho no Nyasaye ber orito gi kata bed ni masira notimore to gin kare. Japuonj ikruok mar penj chakore karang'o mae gima jasamoro ji nikech ji wacho ni wan koro wadhi lemo ne nyithindwa koro penjo chiegni wadwa ni mondo waik gine penj ikruok mar penj chakore karang'o hie ikruok mar penj chakore ndalo ma nyathi odonje skul mochako somo ndalo ma nyathi bedo enrolled nodonje skul modonje e klas kanye kama japuonj chako iko nyathini to ok ni iko ne penj ni penje ma giming'eyo ni gima biro bedo giko to ne bedo donjo e gimiwacho ni labor market koro en ke kuonde mang'eny to penj ni koro en obiro ni mondo wapimane ni to ndalo mosebedo kosomo ni
nitie kiwango mane mar somo moseng'eyo, lakini ikruok chakore ndalo ma nyathi donjo e skul, ma kata chieng' mikawo nyathini kitere pre-unit, kitere class 1, seche mitere e skul no, mane sechako mana iko nyathino ni mondo obed nyathi manyalo timo penj manyalo pimo gik mosesomo to gi kiwango mosechopo. Okay, ka wang'iyo penj ma itimo, nyaka gie sani nitiere penj machielo mar grade mar 6 ma bende odonjo achiel kuom penj mitimo e higa ka higa ka nyithindo wuok e primary koro gidonjo e junior school, ma bende wacho ni jomoko niluongo ni junior secondary, to wacho ni winjo bende niluongo ni junior school. Nitiere penj mar jo klas 8 ma bende dhi timore higa ni kapok koro wilruok obedo ahinya ka koro ji tiyo kod lai manyien mar CBC ma koro nodonjo ni kod penj mar jo klas 12. Ka wang'iyo kinde ka kinde nitiere ng'ur mosebedo ni penj samoro ok timre maber. Duoko moro nitie manyo ogol gi report moro mayango ni nonro moro nchano tim ka to wacho ni nitiere ranyisi ni kuo mar penj nobedo kata penj manchano tim e higa mokalo. Gin ang'o ng'eni mowinjo bed ni itimo kaka penj mar ni nyathi kodhir ni odhi kata mana e tat somo, nyathi kodhir kowuok e okang' achiel kodhi okang' machielo, to odhi ka adieri gimowuogo ka nyiso ng'ama odhi bedo en mbele, nikech samoro digni nyalo bet mbele ka koro yudo ka gik moko medo ridore nikech ng'ikruok mabedo gi rode manyalo nyayo kuo mag penj. Mokwongo gima miyo kuo mar penj bedo en gima ne kane Presidential Working Party obiro to ne wanyiso gi maber ni system machon ma skul ka dhi timo penj to dwa ng'iyo ni gipiem ni skul mane moloyo to skul mane mobedo namba 2 kata mane moywa boto. Koro kanyo kama ne koro kuo bire ni mondo skul onere ni timo penj maber. Koro ranking ema nomiyo ji chako biro gi yore mang'eny manyalo bedo ni jopuonj kata joma ochung' ne penj dwa ng'iyo ni ere kaka ginyalo konyo nyithindo mondo nyithindo gi katimo penj ginere ni gikalo. To iyudo ni kata penj gi kane nyithindo timo gi ma gikalo, kata ka koro dhi e okang' mabiro mar luwo bang' kama ne gintie. Yes. To iyudo ni koro that transition ogibed nyithindo molony manyalo bedo ni ginyalo ng'eyo ni gimotero gi okang' no gidhi time ang'o nikech ne penj no ne gisekwale chon. Koro kane koro CBC odonjo, koro king'iyo nyithindo koro ok watim ni en examination, en gimiluongo ni assessment, ni nyathini en ang'o moseng'eyo manyien manyalo miyo kata kotiyo gi pache kata kotiyo gi wiye en nyathi manigi lony moro ma koro ok ni opiem gi nyawadgi kata e skunde piem, en koro ni ang'o ma osepuonji ma nyithindo gi ong'eyo. Emomiyo koro KPSEA ma nie grade mar 6 en gima ber nikech en koro en assessment, ok en examination. Koro mano gima ber manobiro to competition mane nitie choncha, koro macha mane miyo koro ji dwa ni mondo gipiem to piem no mane rach. Ma itemo wacho ni penj mar KPSEA mar jo class ma jo grade mar 6 ni en onge gimoro amora manyalo kata sami sete mondo nyithindo wach ni an nikech isete gi ji, isete gi jopuonje. Nitiere kaka ji ngalo ni mondo wanene wan nyithindwa orieny ahinya e assessment ni. Donge ma kipiem moro bende piem ni nyalo wuok awuoka ni ruma dichiel kamano jopuonje. Ing'e ni pach dhano to en pach dhano. Nikech pach dhano ema biro ni to kata ka en assessment ni dipo ni wanyalo piem, to piem ok onego bede nikech assessment en nyathi ka nyathi, ok en skul ka skul. En nyathini ang'o mong'eyo, ang'o manyalo konye e ngimane mosepuonjore mong'eyo. Emomiyo iluonge ni assessment, ni in kaka Bati. Yes. Ang'o ma ilony godo miseyudo ka manyalo konyi okang' mabiro. Koro weche mag piem ok onego donje. Be momiyo kata ka results mag assessment wuok, ok pime niya ni skul ni otimo nade ka kobedo compared gi skul moro. Ena ni nyithindo manie skund ni ere kaka gi perform. Nyithindo manie skul moro cha ere kaka gi perform. Mane assessment mabiro e weche mag KPSEA. To mane gima koro wadwaro ni mondo donji nikech mano biro konyo jopuonj to ng'eyo ni nyithindo nigi talanta mane, gichal nade, lony mane ma gin godo. Koro mane monego every other person kata janyuol kata Kenya National Examination Council
onego ng'e ni lony mane ma nyathini ni godo monego bed ni bedo encourage mane gima ber assessment. Nyaka koro sama wuoyi ni pod itimo penj ma kipseago to bende itimo penj manyachon mar 844 cha pod gintiere jo klas 8 dhi timo higani madonjo e sekondar mane ji ong'eyo mapile pile cha e form 1 kata klas 9 kadhi mbele nyaka klas 12. Gin ang'o gini ma nyaka tim mondo thir wach mar kuo mar penj gie sani, nikech samoro nitiere gik moko mosetim kata gin ang'o gini mwanyalo ng'iyo kapok wadonjo e gik minyalo thir. Gin yore mage ma kopo ni janyuol kata nyithindo neno to giwacho ni chal ka gima nitiere dwaro mar gajo duoko moro mabiro mbele ka kata mana kowuok kuom jopuonj kata kowuok kuom moko kuom tend sikunde, nikech oseyud ni samoro jopuonj bende kaluwore kod duoko mar nono manyono tim ni nitiere jopuonj, joset penj kaachiel kod jonyuol tudore mar neno ni nyithindgi oyudo maling'ling kotende gi wach mar penj ma gidhi timo. Ing'eni seche ma janyuol kata japuonj kata ng'ama otelo ne penj dwa nyiso nyithindo ni gidwa konyo nyithindo ni mondo nyithindo go tim maber e penj, kata dwa konyo jonyuol ni mondo jonyuol one ni nyithigi timo maber, onego bed ni nyathino nyalo wuok oko nikech en nyathi ma wiye riek kata en nyathi maneno ni kato gidwa kelo kuo to kuo ok en gima ber, to kata janyuol onego ne ni nitie kony midwa mi nyathina ma ok bi konyo nyathino e future ne manitie. Koro weche gi onego bed ni ging'iyo mondo kik bed ni koro ka ng'ato biro to odwa ni mondo entice ni wadwa konyo nyathi kata wadwa konyo skundi mondo tim maber. Koro weche gi onego bed ni bedo cab to ineno kata ka ministry owuok oko ka wacho niya ni gidwa konyo mondo kik bed gi kuo penj ni koro penj ibiro kaw diriyo, ikawo gokinyi to ka nyithindo osetimo penj to answer sheets iduoko ato kendo penj moko ikawo. Mago measures ma ministry keto, lakini ministry kata koketo measures go ok onego bed ni koro giketo ni koro chal ka gima security moro ma koro ng'ato neno ni ma security moketo. Ka dipono mi tich mar chung' ne penj, bed ng'ama nigi ratiro mang'iyo ni penj madhi chung' ne ni duoko madhi wuok ni en duoko makonyo nyithindo, konyo jonyuol, konyo skul, to ok en duoko moro ming'iyo ni en duoko ma kowuok to ni skundi ni okalo, skundi ni orem, kata nyathi ni okalo to nyathi chorem. Koro ma tich ma onego bed ni ng'ata ma nie tich mar chung' ne penj ong'iyo maler ni ma tich momiya mondo akony nyathini mondo obed ni nyathini nigi future ma onyalo chung' ni nyathi mong'e ni penj chal nade. Japuonj, erokamano ahinya. E kinde ka kinde ka itimo penj to samoro iweyo ting' ne iweyo ting' ne japuonj ahinya samoro ting' ne japuonj tiyudo ka samoro weche bedo matek kendo ji penjore ni dipo ni wach mar penj ni en mana gir sirikal nikech koro kogole to wacho ni ndalo ma nyithindo timo penj koro wewe lwet jopuonj. Ting' mane ma jomoluoro kuonde ma jopuonjre gi wuokie, the society kata the community, ting' mane ma janyuol ni godo sama ikruok ne timo penj machalo kod ma gin ang'o gine ma nyaka winj bed ni mondo nyathi odhi otim maber, mondo nyathi odhi otim kaluwore kod nyalo mare, okenge mag winjo bed ni keto. Mokwongo janyuol ok onego bed ni nikech nyathini en nyathi modongo e lweti, en nyathi monego ing'e ni nyathina ne chakre nochako dongo e lweta odongo e kiwango machal nade, en nyathi ma nigi growth machal nade. Nyithindo pogore, ok inyal pimo nyathi achiel kata ka bed ni magi nyithindi te, ok inyal dwaro ni mondo gitegi chal nikech mano ok nyalre. Koro ing'iyo ting'e kak ability ma nyathini kaka onyalo timo kaka en tie ma kata kodhi timo penj ok ibed gi expectation mokalo giming'e ni nyathini nyalo bedo godo. Emomiyo koro ing'iyo ni to nitie kuonde ma nyathini nyalo lonye to nitie kuonde moko ma nyalo tame. Koro kik ibed abeda ni idwa ni dir nyathini ni mondo otim gik ma ok nyalre, gik ma ngimane osetemo to ok dhi tiyo. Koro onego bed ni in ikonyo nyathini e kuonde ma en gi lony, ma en gi teko, iluongo ni strengths. Kuonde ma en gi strengths itemo konyo ni mondo kuonde go onyae wuoge obed ng'ama inyalo neni kato no wuok maler. To kuonde mineno ka nigi weakness kata bed ni idwa konye to ok ni gin kuonde mi concentrate kata gimoro ni wacho ni ni nyathina ateri e skul ni mondo ikal penj.
Achulo ni pesa mondikal penj. Achulo pesa, ne tiyo gi pesa mang'eny mondikal penj. Mano kik bedi. Nyathino onego bedi ya en odhi e klas. Nitie gima onyalo timo maber ming'eyo. Nyise ni nyathina awei thuolo. Agoni dhi tim penj, itime yo malong'o to the best of your ability, to abro mi kony moro amora midwaro. Be seche moko be janyuol wacho ni abro lemoni mondo itim maber. Nyathi bedo gi encouragement mong'e ni gini ok en gimiluongo ni a matter of life and death. Ni kama kakalo to janyuol na bro kawe matek. Janyuol chiwo environment maber ma nyathi ong'e ni an gi support ma janyuol gi ability ma an godo, ma kadipo ni kata katimo penj to janyuol ong'e ni my ability ma an godo. My area na mar strength to my area na mar weakness. Aparo ni kama notimore to nyithindo be biro bedo in a very relaxed manner. Be ogibedo gi tension moro mabiro ga seche mane ka ng'ato dwa dhi penj to koro ina tense, nyathi ok dwa chiemo, nyathi osiko kata odang ne adang. Mago koro rumo, koro nyathi bedo gi concentration ma pache ni kama penj nitie cha. Ana penjo wach mar jonyuol kachiel koda kuonde ma nyithindo giwuokie. Rem en gimoro amora ma ng'ato ohero mondo mi obed ni en achiel kuom jok miwacho ni orem ka nitiere gimiluongo kamano e manyo rieko mar piny Kenya. To nitiere samoro kaka society kuonde ma ji wuokie osebedo ka hinyo kata miyo chuny nyathi dolore kaluwore kod sama wacho ni ma koth rem ke otimore na gik machal kamagi. Society nigi ting' mane? Nikech kopo ni nyithindo oma chia margi mar chunygi mar bedo mojawore to gini nyalo thiro kata mana duoko margi. Society kama nyithindo the opportunities near society. Nyathi ka nyathi nigi opportunity ne society kama entiere. Emomiyo society onego encourage nyithindo. Ok onego bed ni wacho ni un kothu en koth rem. Ni dala ng'ane kuma nyithindo rieke. Kor ng'ane ma kakidhiye to kata choni wacho niya kidhi nyombe dala cha mache ka koth rem lelo kacha nyaro ok nyal dhi tede kata wuoyo ok nyal kawango ok nyal kendo kae. Mago gik mane kelo weche moko manyalo pogo ji e society onego bed ni rwako ng'ato gi talents ma en godo kata ng'ato gi ability monyalo timo. Ok ni koro ibedo judge ni in koth ok nyal survive kata kadipo no miu penj moro ni magi kata ko mi penj sani to dhire mago ok onego bede. Society onego appreciate ni nyathi ka nyathi nigi gimo nyalo timo ma koro kata kadipo ni nitie transition ma koro nyathi no high school no biro society to en gi entry point manyalo bedo ni no tieko school to nitie gimo nyalo dhi to konyo godo society. Samori bedo ga ma timore sikunde moko. In isewuotho e sikunde mathoth kendo iseromo gi jopuonj mathoth, nyithindo bende mathoth, jonyuol bende mathoth. Nitiere ka samoro e sikunde ka iseto penj assessments, iseto penj mag piem e kind sikunde kaka makoro ka ndalo penjo kayo tiwacho ni sikul ni dhi piem gi sikund ka gidhi piem ka skul moro kata skundi abich mawuok e gweng' achiel, giwacho ni waketo remondo nyithindo gigi nitie kaka gihiko nyithindo ahinya ne penj koso gin gik ma samoro nyalo nego chuny nyathi sama nyathi koro ikore ne penj. Nitie gik moko ma gitimo tiwacho ni nigi advantage kata disadvantage. Weche ma keto ni nyithindo piem ne skunde ni piem gi skund cha piem gi skul moro cha e gik manomiyo koro kata kuo bedonje. Ok onego bed ni upimo tekreu kaka skunde mopogore ni skunde ni pimo tekre ne gi skundi cha. Mano gima ok bi konyo skunde. Ok onego bed kata kadipo ni useto penj ok onego bed ni penj no en mar pimo ka ability mar skundi ni gi skundi cha. Penj kane bed ni nitie gima udwa timo miluongo ni common, en gima ung'e ni kotime en gima very honest and sincere ni udwa konyo nyithindo gi. Ok ni udwa keto piem more. En ni udwa konyo nyithindo gi mondo nyithindo gi one ni nitie kony moro mabiro. Sani sirikal ok oyie ne penj makamago. Ok oyie ne penj miwacho ni skunde obi kanyakla ni mondo gibed gi common exam. Nikech ne giseng'e ni mano duoko nyithindo chien. Nikech nyithindo ma iyudo ka seche ma kata nyithindo gi ka gikumo skul ka gidhi to giwacho ni ne un skundu walo un boto koro kelo a lot of
antagonism kind nyithindo. Koro weche ma kamago ok onego bede. School ka school okaw ni gin nitie kaka gi accomplish syllabus ma gin godo, joka be nitie kaka gitiyo gi syllabus ma gin godo. Ging'e kaka ginyalo puonjo nyithindo to gi assessment ma ginyalo miyo nyithindo go mondo nyithindo go obed ni gimako gik mipuonjogi. Koro weche mag piem ka kik kel. Seto penj ka nitie kaka yulo bende osebedo e skunde moko ma achiel kuom gik ma usebedo kuywago kaka riwruok en nok mar jopuonje sikunde. Ang'o mutimo mondo mi magi kik bedi e kinde makoro ji dhi mbele nikech piny tol sudo kaka piny medo sudo samoro nitiere okenge miketo. Wach kata kowuok e chakruok mar seto penj. Iyudo ka samoro nyithindo moko nosedhi mbele ahinya. Tiwacho ni penj ni kitime tidwa ni tim assessment ma average. Itim assessment ne nyithindo te. Otim assessment ne bati ma samoro ne gin chien e weche mag kaka ne gipuonjore. Assessment odhi okawo nyaka mbele kacha. Timo assessment ne ng'at machielo ma samoro gin ne gisedhi malach ma gichak giduogo kendo ma gichak ginuoyo kendo gigi mondo nyithindo bed gi winjo gimako gik ma gigi dwani mondo ibi gitim mbele. Ma ere kaka samoro nyalo hinyo ikruok ne penj. Mokwongo nitie skunde moko ma ka gidwa admit nyithindo mondo donje skul gimiyo gi penj moro ni entry exam ma ka dipo ni nitie marks mokiyudo to koro skund no ok nyal donje. Mago ok gik maber nikech kiketo ni nyaka mi nyithindo gi penj mondo ekaw gi e skul, biro yudo ni nyithindo moko ok nyal yudo thuolo mondo gidonje skul kata skul maber manyalo miyo ni kama ne giaye cha nyalo bedo ni nok giyud puonj malong'o. To okel gi kani mondo gidonji mondo puonj ma giyudo ka obed en puonj malong'o maber. Koro kiketo ni nyaka miye entry exam moro ni mondo otim mondo ekipim kidhi kawe kata ok ikawe, ok apar ni ikonyo nyathino. Nyathino onego ing'e ability ma en godo kata seche mokele e skundi mondo idonj mondo som. Ing'e ane ni nyathino obiro ka wan kaka jopuonj obiro ni mondo wakonye mondo obed gi future, obed gi ngima, obed gi ng'ama nyalo mako somo emomiyo kele. Koro weche moko mag nichuo entry ok onego bedi. Ena nyathi kobiro to nitie vacancy e school, nitie opportunity mar somo, nyathino mi thuolo mondo otim ang'o mondo som. Koro emomiyo kata weche mag competition ni skundi ne timo maber molo skundi cha. Jopuonj gina jopuonj nitie iwacho ni environmental difference. Nitie gimomiyo skundi ni ok tim maber molo macha. Nyalo bedo ni macha nigi jopuonj moromo to moro ni staffing to gin skunde mani machiegni, moro cha staffing ne ni ber, moro ni staffing ne ni piny, moro cha jonyuol are cooperative, moro ni jonyuol are not cooperative, moro cha nigi facilities manyalo nenore ni ber manyalo kungo somo, moro ni to pod yware nikech facilities gi pod onge. Koro kiketo ni idwa compare ni nyathini ni e skundi ni nyathini ni e skundi cha ni nyithindo gi ok onego bed ni miyo equal opportunity mana ok ber. Emomiyo onego bed ni kata ka Teacher Service Commission timo posting e skunde onego ging'e kaka gitimo staff balancing. To serikal notimo maber ni ne gindiko jopuonj kata dipo ni ne gindiko gi as interns ma be pod wayware godo nikech wadwa ni jopuonj mondik as interns obed permanent and pensionable. To kata bed ni ne gindiko jopuonj miluongo ni interns, jopuonj gi bedo balanced e skunde maber ma ok bed ni skunde moko nigi teacher gi jopuonj ma kiwango gine piny, numbers gine piny. Teacher pupil ratio. Yes. Kwan jopuonjre kopim gi jopuonj. Yes. Onego bed ni school ka school nigi opportunity machal gi moro mondo koro bed ni kaka nyathi nyalo puonje school A, the same nyathi kokele school B pod oyuda equal measure of puonj mano onego bed no oyude school mano odhiye. Wasewuoyo kuom nyithindo gi ikruok margi kaka inyalo ikruok nyithindo jopuonj. Kinde mokalo chien koting'o penj manyol land duoko mare makoro maluwo ni ng'ur nobedo ne jopuonj mano seto penj, jopuonj mano dhi ma ong'iyo penj gi, jopuonj moduogo nono penj nodek kapok ochulgi. Ma nyalo miyo jopuonj bedo kod ng'ukni nikech sama ng'ato kawo thuolo mare modhi otimo tich moro samoro ogeno ni mondo oyudie gimoro nikech en singo ka oponi onyisgi ni idhi time nono to samoro jomoko bende nyalo chiwre achiwa ni wadho atin wakonyo nyithindo. To nikech ma en gima okete winjruok ni ibiro mi ng'ato erokamano moro bang' timo tijni. Ma notimore ma ng'ur nobet. Higa ni dhi bedo machal nade? To bende ma nyalo goyo chuny jopuonj e keto maino e ng'iyo rang'iny
mar kaka irito penj ni mondo duoko yudre duoko ma onge kod kuo kod gimoro amora nikech manyalo nyiso chilo moro e penj. Gima ahero gi jopuonj ni jopuonj joma chiwore. Kata seche mane weche tek, jopuonj nyalo ng'ur matek ma giwach ni wang'ni ok wadhi chung' ne penj. Wang'ni ok ochung' ne penj, jogi ne ok ochulo en good time. To yudo ka penj obiro to jopuonj mane nigi ng'ur mawacho ni wang'ni ok ochung' ne penj. Jopuonj mosendikore ni gidhi timo ang'o? Gidhi chung' ne penj. Koro jopuonj joma beyo, seche ma igi owang' cha to wigi wang' lakini ging'e ni penj ni en gima duong' ma ok ginyal weyo ma ok gichung' ne. Mondo nyisi ni NEC nyocha olando ni jopuonj primary ok nyal chung' ne penj mar secondary. Jopuonj gogo ema nyumo ogo koko ka giwacho niya ni wan jopuonj ma primary wasebedo kwa chung' ne penj kata penj secondary wasebedo kwa chung' ne. Ere kaka inyalo tamwa ni koro kik watimo kik wachung' ne. To penj secondary ni biro yudo jopuonj kane moromo ma biro timo invigilation kata supervision kok omiwa tijno. Mano hera ma japuonj ni godo e chung' ne penj ni mondo penj otimre e yo malong'o. Nikech japuonj ong'e maber ni penj ni ka gichung' ne mo gichung' ne e yo malong'o to penj biro bedo maber. We mana nyisi ni ng'eny kuom mar penj ok timre e centers kaka iwacho cha. Kuom mar penj ng'eny gi itimo ka jopuonj osetimo tijegi mag chung' ne penj, mag dhi gi nono penj, mag chiwo kuma onego bed ni dhiye. Koro joma tiyo tije ma gidwa tiyo kuonde ma gitiyo ni mondo gilok duoko mar penj joma remo penj. To kasewacho mano, higa mokalo jopuonj nochung' ne penj to nochul gi Julai pesa ma nonego bed ni chulo gi Januari. Sani but ing'e maber ni nyocha omed kata nengo petrol. Ka petrol ni ka ne ndalo cha pesa mimiyo jopuonj tin, in fact invigilator imiyo 1,600 and I think 643. Ka omiyi 1,643 January, ndalo ma petrol nengo ne en kata 150 per lita. To pesa no gileo godo gidhi migo July. Seche ma nengo petrol no koro sea kacha obire siling 2,000. Koro pesa ni cha to gimede en pesa ma gidhi micha. Ineno kaka koro value mar pesa manonego bed ni miyi seche ma nitiyo tijita ok chal gi value mar pesa mimiyi sani. Onego bed ni seche mitiyo tijcha ti imiyi pesa no nikech mano e justice mitimo seche monego bed ni ichuli pesa ma tich mitiyo seche go. Mano be met pesa no seche momiyi kata bed ni en pesa matin nikech gisebedo ka gimiyo jopuonj pesa no. Kata ka dipo ni en pesa matin to miye wang'e kar sa omit molo seche ma gibiro leo godo gimiyi ka tayari kata chunyi osejog gi pesa no. To kata pesa no komiyi koro ok konyi kata kama ni ipango kode ni mondo ibiti godo. Emomiyo wanyiso sirikal sani ni kaka penj dhi chakore, ikruok magiseiko magiseluongo jopuonj mondo gimi jopuonj lony kaka gidhi chung' ne penj. Ka gidhi bedo piny gin be gi pesa ka en treasury ema pok ogolo pesa, gidhi ir treasury to ginyis treasury ne kodhi onyis treasury nikech jopuonj ok tul pesa, treasury ema chiwo pesa. Ginyis treasury no gol pesa chon mondo ka jopuonj otieko tijgi ni pap to gin be gitimo ang'o? Giyudo pesa gi mondo jopuonj odhi dala komor. Ok ni kendo ka yuarok dwa bedo kaka ne wayuare kod NEC January ma koro ginyiso ni by July gidhi chudo. To kendo July no ka gichudo gi pesa mar financial year mobiro next nikech nenore ni pesa no giiko. Wang'ni onego bed ni giiko pesa chon mondo ka jopuonj otieko tich tichulo. Ang'o momonou kaka jotelo mag jopuonj bedo gi winjruok gi sirikal mondo timne jopuonj kata chudo moro ma adundo machon miluongo ni down payment? Koro wacho ni wamiu ma mondo uchak godo tijni mondo chuny japuonj kik bed gi dolruok e kinde modhi timo penj nikech samoro japuonj wuok ogwen to ang' oduogo odhiambo ka bendo ool kendo odwa ni mondo duoko cha obed mano manyiso nyalo mar japuonjre e yo makare. Ing'e ni issue mag chudo down payment kata kwacho ni nitie down payment, mano ing'e ni gima en negotiable between ng'ama chiwo tich to gi ng'ama imiyo tich. To wan ing'e ni apart from loso gi sirikal kaka ineno wajiwo sirikal ni mondo otim ne jonono maber, wan wachung' ne jopuonj. Ing'e ni
agreement mora ma wan godo gi Kenya National Examination Council to onge. One agreement ma wan godo en gi Teacher Service Commission. Lakini mano okomono wanyiso nek gik mabeyo manyalo konyo japuonj mondo mi japuonj ochung' ne piny maber. Emomiyo wasebedo kwanyiso nek kendo gin osiepewa, they're our friends nikech we share profession, we share the same challenges, and gitie bwo main ministry ma CS education to gi joge watiyo godo maber. Koro wanyisogi kata weche mineno kora wacho mag chudo in good time. Yes. Wanyisogi nikech weche mag down payment nyalo bedo seche moko ok nyal tiyo nikech kata wan ka ji tiyo tiwacho niya tiek tich mondo atima mondo achuli. Koro emomiyo jopuonj wuok oko ni wan wayie mondo watiek tich mondo atima mondo chulwa. Koro gima wanyalo ywago ok ni mondo migi down payment moro ni mondo eka giti. Gima waywago ni pesa ni be komi nikech en pesa matin. Kitiyo ndalo 3 to imi siling 1,600 ndalo 3 mano siling 4,800. Down payment mane midwa miye pesa ni itie ndalo 3 imichung' ne KPSEA kata ichung' ne KCPE to mi pesa ni dichiel siling 4,800 idhi e supermarket kata itim ne nyithindi shopping ikel gimoro maber. Koro wach down payment kiko wach to wach ni pesa ni seche ma japuonj tieko tije to miye pesa dichiel. Japuonj, aneno ka thuolo mar warumo. Wawacho weche manigi chi ahinya kendo manyalo konyo oganda. Adani ibede gi ote ne nyithindo, ibede gi ote ne jopuonj, ibede gi ote ne jonyuol, ibede gi ote ne society. E kinde makoro nyithindo odong' gi ndalo manok kende to gitimo penj. Mane wach mana ni wach mogik wacho ne jonyuol, iwuoyo gi jopuonj, iwuoyo gi nyathi, iwuoyo gi oganda mawinjo wagi sani. Mokwongo kachako gi nyithindo. An mokwongo an nitie wuoda ineno class 8 ma emede timo mogik ni. An gi wuoda ma dhi timo class 8 no. Koro akawo thuolo ni makende ni nyithindo ma dhi timo class 8 mogik ni. I wish gi success mondo gidhi gitim penj gi mijing'o monego bed gi last kick maber madhi miyo penj no nyithindo dhi kalo e yo maber e yo maler ma gidhi tieko weche mag 844 nikech gin last cohort e yo maber mayom. Rakwagi ni giketa chuny mokwe mondo gidhi gitim penj e yo mokwe kik gibed gi pressure moro amora manyalo miyo ok itim maber. To be onego ging'e ni penj is not a matter of life and death. Ok en gima miyo gini koro kok gikalo penj to their future is doomed. Gibed ni ging'e ni penj kaka gisebedo ka gitimo penj moro amora. Penj chal. Gina penj ma gidhi timo to gidhi yudo grades gi. To sani wan gi gimiluongo ni 100% transition. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo kuma obiro dhiye mondo odhi omedre. Koro nyithindo te matimo penj be obed KPSEA nyithindo matimo KPSEA gitimo environment maber. Naneno ka manotimo last year gin kata ogidew kata sama gineno ka komigi 2 hours be gineno ka ng'eny negi gin onge seriousness magikawo gi penj. And that is the environment. Nikech an assessment mana environment monego bedi ni ok in gi pressure moro mineno ni this is a matter of life and death. Ikawe softly. Nyithindo madhi timo KCSE be onego ng'e ni sani wadwa ni mondo ayaw environment mar somo ma every child can transit. Emomiyo seche moko be wang'iyo ni qualifications ok onego bed ni irido ni qualifications ni nyaka ichope kiwango ma kama eka chieng' moro ni bed kata lawyer. Watieki. Ng'ato ka ng'ato nigi okang' monego bedi. Koro mano ne jonyuol. Wadong' gi dakika achiel kende. Nyithindo jonyuol kik uket ne pressure nyithindo. Alright. Nyithindo ne unyuologi ung'egi kaka gichalo, konygi uru gitim penj mondo gitiek penj e yo malong'o. Ne jopuonj kata be ni pod idiyowa gi joma diyowa gi puonjo to wahero, tijni be wahero, assessment be en marwa. Nyithindo gi kokalo to wan be mwamor ni tijwa watiyo yo malong'o. Koro watiyo atiya maber, wakony nyithindo gi gidhi gitim penj to ka results owuok pod wana kanyo kaka NAT wabiro chung' kodu e yo maratiro.
Erokamano ne japuonj, erokamano Hesbon Otieno kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo ng'ado rieko ne nyikwara moga jwang' nyakwara mogi mano ema kelo giko mar tok marwa mar rameny piny ne an ka Iloli Dio Keyo wendo na Hesbon Otieno ma en jalup jagoro maduong' mar riwruok mar Kenya National Union of Teachers ma bende yudo thuolo mar ng'ado rieko kendo jiwo jopuonjre madhi timo penj. Wan bende wakawo thuolo ni ma ohiu kata ma omondo mar kwayo hawi maber e piny mudhi timo mijing'o kachiel kod keto Nyasaye mbele. Nyinga en George Batielo, jomosiro weche manyien kachiel kod rameny piny e twak marwa oriti masani waromo saa 3.